Jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako en ji aboro owito ngimagi e masira mar apaya mane otimre e alwora mar God Kiu, Salama e apaya maduong' mar Mombasa kochomo Nairobi otieno ma piny oru godo kawuono. E masira machielo, kwan mar jogo mowito ngimagi e masira mar apaya e alwora ma Ikanga, Taita Taveta ochopo e ji 14 tok jomoko ariyo wito ngimagi e kinde mane giyudo thieth. Chumbe mag nyamburko mating'o jowuoth mar kambi mar Naekana kod mag lori nyiso gima notimore e alwora mar Got Kiu e gwenge mag Salama, kaunti ma Makueni, e apaya maduong' ma Mombasa kochomo Nairobi. Kaluwore kod lipot mar obila, nyalo bedo ni achiel kuom joriemb nyamburko ne ok oluwo chike matayo yore wuoth Gima nokelo masirano e kar saa abich otieno manyoro. Nyamburkono mating'o jowuoth ne rik owuok Loitoktok, kaunti ma Kajiado kochomo Nairobi ka lorino nochomo Mombasa. Komachielo kwan mar joma osewito ngimagi e masira mar apaya e alwora ma Ikanga, kaunti ma Taita Taveta omedore nyaka ji 14. Ji ariyo mane otony e masirano nowito ngimagi e kinde mane giyudo thieth e boma ma Voi. Wengine tuliwapeleka theatre na we were able to stabilize them well. And of the two that had got severe injuries, one was taken to ICU and one to HDU. They succumbed last night. E od thieth mar rufaa mar Moi, boma ma Voi, osiepe kod wede joma nowito ngimagi e masirano ochopo mar manyo joggi. Nimempoteza mtoto wangu wa kwanza. Nimepata hii habari jana ka masaa ya saa 12 na sikuweza kufika hapa, lakini kwa saa 3 nimekuwa hapa na nimekuja nimeconfirm. Kwa nimeketi mwisho ya gari side ya left ya right, but mimi sikuwa naona mbele, but alikuwa na overtake vibaya sana. Anyuola moko chiko pod irito mondo ofweny ringre joggi. Nyamburko mating'o jowuothno ma en mar kambi mar Chania Genesis notuomre kod trela chieng' tich ang'wen otieno. Nyakoromogi wadhi nyime gi weche manyien kama doho mamalo mogik.